Machiegni, Lolwe Tv ne oyudo thuolo makare mar twak kod migosi Tony Yogo, ma en johala mar rahuma maduong' e bomani maduong' ma Nairobi, kendo jago ma olap dhoge ndong' ne kom senet ma Siaya e yiero maduong' mabiro. Ma e kaka twak marwa ne ochalo. Oyawre nyakwara Moga Jwang' en okinyi maber kendo mwarome twak marwa mar ng'iend weche e thuolo mwagoye mbaka e weche mag siasa, weche mag dongruok ma pacho kae. Makelo ni cheno ni en an Chris Owino. Okinyi ma kawuono wan kod mor mar bedo kod wendo miluongo ni Tony Yogo, migosi Tony Yogo. Tony Yogo machiegni e Lolwe TV. Erokamano, erokamano. Nyalo kawo thuolo ni mar moso nyikwara Mogi maneni sani. Erokamano, oganda wa manena okinyi masani mokwongo kabisa, moso uno yawre uru, kendo arwako kabisa e chenro ma wan go gi Chris kawuono. Kendo agone Chris erokamano mar gwela monda bed kaka wuono ago kod mbaka. Erokamano ahinya mheshimiwa, naluongi ni mheshimiwa nikech aneno gimoro mbele kacha. Koponi pok adhi nyime, ni nyakwara Mogi maneni sani e thuolo mokwongo. An ka Chris Owino ang'eyo Tony Yogo ni en ng'a. Jomoko bende ong'eyi. Lakini ne nyakwara Mogi maneni e thuolo mokwongo e sechegi, inyalo nyiso nyakwara Mogi ni Tony Yogo en ng'a, ojakure to otimo ang'o. Okay, ne yawawa ma ng'iyo program wa masani, an iluonga ni Tony Yogo, an wuoda Sembo Kanyang'wany Lema. Kendo an ja ohala Nairobi ka, to an gi interest kuonde mopogore opogore. An go ohala moko Uganda, an go ohala Tanzania, an go ohala bende Mombasa. Koro ane ohendni mang'eny. To maduong' moloyo, ahero luongraga ni philanthropist. Niwach ahero ni sama yudo gimoro, tashare gi ogandawa. Ka iloso about philanthropy, e juma mokalo naneno gi wang'a, nan Westland. Kama ni miyo achiel kuom jothumbe marahuma e pacho kae mag Benga, Dr. Osito Kale, music equipment worth 700,000 ni miyo Osito Kale ka waneno ka jofwamb weche. Ang'o momiyo ni ibiro kod paro makama? Asebedo katimo samoro oganda wapok ong'eyo, duoko erokamano ne jopiny. Mokwongo nyaka ing'e ni nyathi en nyathi mar community. To sama isedonge e community, nitiere ndalo moko ma Nyasaye nyalo yiero ng'ato to gwedho i community no. Emomiyo iwinjo ka wasungu wacho ni kata kiyawo kambi kamoro, you give back to that society miloko godo. An nyocha daher mondo equipments ma nyocha miyo Osito Kale no ong'iya kaka ng'at ma duoko lwedo ne society manorese, ok kaka ja siasa magoyo siasa ni dwaro gimoro. Niwach kinono mos, ok en Osito Kale kende ma sekonyo. Kata before that ne wan gi jathum mabende ne ber kabisa, The Late Omondi Long Lelo. Kane en gi shida mag equipment, to bende moloyo dende bende ok ber, nochopo na mowacho na ni to naneno na e social media ka okwayo ni ng'at manyalo konye one kaka nyalo timo. Mana dhi mamiye equipment that time mane worth around 430,000. To mana kaka Nyasaye machano gik moko, ne oko dak aming'a mondo ti gi equipments go mondo yudie gimoro. Lakini e chunya maiye, nadhi machaka parora ni macha to koro ne en Omondi Long Lelo. Ang'o ma wanyalo timo mondo wa address godo shida ma artist wani godo. Niwach mano achiel kuom shida ma wan godo kako oganda Luo. Niwach kana nono kabisa, na fwenyo ni almost 70% mag joluo mag thum ng'enygi e kaunti wa Siaya. Manyiso ni thum no en ohala maduong' kabisa ma should be nurtured. Koro nawacho ni going forward abro temo kabisa mondo anwang' yo manyalo tudorago gi jothumbe wagi e yo manyalo konyogi. Miyo Osito Kale equipment no mana en achiel kuomgi, but the ultimate goal koluwore gi gombo mara mabe mar dwaro bedo senator ni, wadwaro ni wabi come up gi program ma sustainable, ma ok ni koro jothum bro rely ga chuny mar an individual mondo ne kaka konyogi. Wadwaro gima sustainable, emomiyo awacho ni kata kapo
ni gombo na mar bedo senator no nyalo chopo mbele ka abro neno kaka wa pass bill ma wanyalo create godo gimiluongo ni fund, Yes. artist fund. To artist fund ni wanyalo create at the Senate level, then because nwang'eni ntiere role mabende county government nyaka tim, wabiro tudore gi jogo mibiro yier mondo wane ni wabedo gi a state of the art recording studio e Siaya e county marwa. Mae achiel kuom yo ma wabunyalo konyogo upcoming artist, established artist kod jomoko mabende dier timo weche mag thum. Ng'eni wan nyaka gi kwaya. Nitie thumbe moko mabeyo kabisa mapok iwinjo mabende jo SDA wero, jo hera wero, jo kanise moko giwero. No samoro gikoso kaka ginyalo record gigi. Koro wadwaro gima is sustainable ma going forward, mago paro ma an godo, nwabro neno kaka watimo mondo walok ngima mar yawa wagi. So brilliant. Ma inyalo singo ne nyakwara mogi maneni okinyi makawuono ni Tony Yogo kopo oyier kaka senator ma Siaya e yiero maduong' mabiro. Tachiel kuom grube ma idhi deal kodo gin jothumbe mag Luo Nyanza to moloyo mawuok e Siaya County. Idhi kelo pen chik madhi kelo artist fund meno omenda madhi konyo jothumbe mag Luo mawuok e Siaya County. Bang'e to idhi gero state of the art recording studio ne jothumbe duto mawuok e Siaya County. Inyalo singo ne nyakwara mogi maneni ka wach kamani sechegi. Chris winjo maber kabisa. To be kendo gimiwacho no kadwa mede kata chiel mana singo ne japiny ni kaka awache no be kaka brotemo monda time. Jomose deal koda ong'eyo ni an kawacho tatim. Nyakwara mogi iwinje gi iti jo Siaya ka baba Tony Yogo chung laro kom senate ma Siaya yiero maduong' mabiro kendo singo e Lolwe TV odiochieng' makawuono kinyi makawuono ni ka oyiere ka senator ma Siaya to ber modhi miyo jothumbe mawuok e Siaya County en ni odhi loso pend chik madhi loso omenda madhi konyo jothumbe mawuok Siaya County mano ya artist fund. Bang' loso artist fund, Tony Yogo bende osinge Lolwe TV ni odhi gero state of the art recording studio, mano studio mar rang'eny manyasani mitiyo kod lony manyasani mar konyo jothumbe mago mawuok Siaya County e record thumbe magi. Moko ochuno nyaka giwuok Siaya ka gidhi Nairobi gidhi record thumbe magi. Erokamano Chris. Paro maber, jathum, japiny, wachen mari. Koro migosi Tony Yogo, inyalo wacho to molo jo siasa mawuok e Luo Nyanza usebedo ka uyudo sech ni utiyo ga mana kod jothumbe ndalo mudwaro ombulu. Umiyogi 5,000, 500, 10,000 bang'e to uwitogi kamano giduogo gituore gionge nyalo to uweyogi. Ere wach minyalo ng'iso jotelo mag Nyanza ewi jothum magwa mag Luo Nyanza? Mokwongo kapok awuoyo gi jotelo, daher mondo awuo gi jothum mokwongo. Biro kanyo. Yie. Daher mondo awuo gi jothum. Mokwongo jothumbe wa nyaka ng'e ni thum en ohala. To kendo thum ni en ohala maduong' kabisa. Kendo king'iyo pinje moko man loka kucha machalo kaka Amerika, jomomeo kabisa gin jothumbe. Iwinjo? Penjo monego koro wapenjre ni to wanyalo keto structures mage mondo mi jathum onwang' yuto malong'o manyalo konye. To then mar ariyo, ka jathum oseng'e ni mano ohala, nyaka ong'e mokwongo ni ohala ntiere yuto to kod lal. To sama iseng'e ni gimoro nitie gi yuto gi lal, nitie gimiluongo ni kungo be. Mondo chieng' milal to in gi gimichamo. Iwinjo? Mondo koro ok en goyo thum, inya go thum ni bere thum kabisa, to nitie part moro ma ok ing'eyo. Emomiyo ineno ka artist moko bedo nyaka gi managers. Niwach onge ng'ama nigi monopoly of knowledge. Ok inyal bedo ni ing'e gimoro amora. Nitie kamoro ma bende nyaka chandi. Emomiyo iyudo ka ng'ato nyalo wer to samoro ok onyal go gita. Ng'ato nyalo go gita to ok onyal go bul. Ng'ato bende nyalo go iluongo ni angeng'o cha to ok onyal wer. Koro talent opogore. Koro dwaro teamwork. Then kusetimo teamwork, energy mar ng'ani gi mar ng'ani loso gimiluongo ni synergy. To synergy no ema bedo monetized. Kosebedo monetized, tiyudo ka koro in gi pesa. Then ka pesa cha be isebedo go, koro idwaro ng'at moro kendo mabro advise ni okay, koro in jathum.
tisebedo ga ki hire equipments mag ji. Koro gima mondo watim mondo wabed gi pesa maber, watem mondo koro wanyiewe equipments magwa, ma ok bed ni wan bende pod wabuga hire equipment. Samuse nyiew equipment magu gi, uyaw another line of business. Iwinjo, manyiso ni apart from goyo thum, unyalo kata hire equipment ne jo band moko ma bende goyo thum. Iwinjo, koro thum ni en ohala maduong'. En ohala maduong' madwaro puonj, to en odwaro puonj ma ok en kata na an kenda. Wabudwaro kata na jomoko bende, kata na jotelo moko bende o come up mondo samoro wabede gi conference moro ma wa organize mana mondo puonj jothum, kendo wamanyo jothum moko ma successful. Wanyamanyo kata na ng'ato kaka Diamond mawuok Tanzania. Ng'eni sama wacho kamano ng'ato paro ni ok nyalre, to biro Siaya to go thum, then odhiambo to puonjo jothum kaka osebedo kotimo. Niwacho nonka Diamond man nyaka gi kambi miluongo ni Wasafi Records, radio station, TV station. Iparo ni wan jothum ok nyal bedo gi gik machalo kamago. Koro it's a big thing ma dwara paro moro ma duong' matin. Paro maler mokalo. Yes. Kendo aduoko Nyasaye kamano kuom miyowa ng'ato ka migosi Tony Yogo ma obiro kod paro maler madhi konyo jothum magwa. Adier jothum mag Luo Nyanza osebedo ka dakie ngima marach dakika mogik ma gisewe go thum. Onge savings, onge kungo moramora. Koro penjo mara en ang'o momiyo nene yamua mar miyo Dr. Sitokale music equipment ma worth 700,000 kar miye omenda kata 5,000 10,000 kaka jokatho jo siasa osebedo katimo ne jothumbe mag Luo Nyanza. Okay, koro mondo aduoki penjo no, abro gole wach thum kende mondo watere areas moko matin. Niwach according to gik masebedo katimo, program na en empowering ji, ya awinwang'o yo manyalo konyi godo, to akonyo ng'ato kama entie. Approach na ok en ni anyisi ni kayudo tabro timo ni kama. Ka ino Sitokale go thum, rem mari en equipments, ok idwar pesa. Koro pesa ing'e kaka imanyoga. Koro an abiro tanyiewo ni equipments go, idhi meny go kaka imenyoga. Par ni Sitokale no, sama ji ng'iyo ng'ato kaka Osito, giweni en Osito kende. Osito is a band. To band nigi ji mang'eny. Chris, iwinjo, it's like an institution. Band nigi ji mang'eny, iwinjo. To e band ni be nitie joma be puonjre go gita, to nitie joma be puonjre wer, to nitie jomoko ma bende ka gigo osedhi mbele, ibo yudo ka bang'e gibedo talent, gibedo more focused than even ng'amo puonjo gini. Nitiere yore moko mosenong ma yudo ka nyathiri samoro bedo more successful than even japuonj, iwinjo. Koro an to me Sitokale is an institution ma ki support ji mang'eny, iwinjo. Koro ka jogo osewuok kanyo, to ng'ato ka ng'ato bende dhi chako yore mamiyo wadwaro a sustainable thing. Ma by the time ma jogi wuok ka, wan bende wase set up a state of the art recording studio ma gitime gigo free, iwinjo. Then iyudo ka koro gini bedo gima nyalo konyo ogandawa. To mana kaka nyisi nani, ok en jothum kende. Asebedo ka dil nyaka gi kijende, mine, to kod kata na jomoko ma be ok nyal. For example, on the part mar yudhe, asebedo kaluoro Siaya kanyo, enena ni moko kalandi. To sama chopo kamoro, jo bodaboda gitindo ng'ete. Ka ginena to giringo ng'wech giri e petrol station. Koro kar rombgi kata gibed na ji 1,000, gima nyisogi ket mafuta mar 1,000 e tangi no. Kata gibed ji adi, mafuta ne ma gikete tangi, then anyisogi koro gimitim, dhi many pesa kaka imanyoga. Iwinjo? Mano a empower yi mondo iti tiji mitiyoga no. To gima konyi godo, da ka siling 1,000 mamiyi, adier ma Nyasaye nus mar jogo ne dhi madho pesa no. Niwach nitie moko ma madho pesa. Jomoko be wacho nang'o mi kawo pesa imiyo jo bodaboda, ang'o miyo gima nyaka ing'e ni ja bodaboda ni en nyathi ng'ato. Ja bodaboda ni en chi ng'ato. Ja bodaboda ni be en wuon ng'ato, iwinjo. Koro sama imiyo ja bodaboda ni ma pesa ochopo ot, donge ji ochame te. Ler sana. Koro apart from konyo jo bodaboda ma ok Siaya County, ere chenro mamoko ma in kod ni rowere ma ok Siaya kopogore kod jo bodaboda, nikech mano en one of the economic activities mag youths ma ok Siaya. To chenro intiere kod chenro moko ma bende geto rowere ma ok Siaya County. An gi chenro mang'eny kabisa, Chris. Ineno kata kaka bodaboda en achiel kuomgi, a empower gi kama gintiere. King'iyo kata na mine, nyaka ing'e ni sama wuoye mine, nitie mine manyiri, nitie mine, you understand? Ma bende loko hala.
Koro kaka mago iyudo ka samoro atemoga mondo achop irgi, nitie gimiluongo ni seed capital, mantiere mane foundation nan nitie. Nitiere pesa moro ma seche madhi e chiro kawacho ni adhi kata na ng'iya, tadhi tachomo na mon mine mane chirogo, tawacho ni gimotimna, kawuono an gi 100,100, to 100,100 ni adwa miyou. Tang'eyo ni maber ni kawacho ni adwa miyou 500 ok biro konyou. Adwaro ni wabede gi lottery moro, adwa ndiko ji 10, to koro un mine kae mine 30, iwinjo, ng'ato ka ng'ato biro kwanyo tas, ng'ato ka ng'ato kwanyo tas. Koro namba ma wayudo mag ji 10 ka upogre 10,000, iwinjo, mano be hap ng'ato, gik moko be gin hawi, idonge. Koro iyudo ka mama ni odhi omedo stock, iwinjo, sama mama ni omedo stock, to ng'e ni ma is a revolving fund. Timo raffle no en nani wachak gi mine ma 10 mokwongo gi, to then kendo nitiere tents mabe aketo negi, makoro sama mama loko hala, iwinjo, kanyocha an aram ayudo ka iyudo mama nigi alode to pedho kanyo, koth be dwa chwe, to iwinjo ka county be wacho ni nitie social distance, to chobe onge kae, manyiso ni pio fulani ringo ka, wabro tho ka wadhi kaka wadhino, iwinjo. Emomiyo nyaka wabed gi paro manyien ma sani adwaro ni e chichni te, waburo nwang'o yo mamine loko hala gi pedho gik gwe yo maler, nitie kamiloge, to moduong' moloyo chiro ka chiro nyaka wa make sure ni nitie gi cho ma standard mamine nyalo dhiye. Ipenja about youth. Youth sani gima nyaka ing'e, Chris, ni wawuondore, lakini the rate of unemployment ni malo kabisa. Mano gima ji ok dwa wuoye. To mondo wakony youth, nyaka wabi gi tangible projects, iwinjo, gik mabiro loko ngima ji. That is why my agenda in factor industry. We must have industries. Mano ok wanyal run away from. Ji te ok nyal loko hala. Nitie joma nyaka ndiki, to ji indiko na mana kantie kuonde mindike ji, iwinjo. Mokwongo mago gik mabaro bang'e. Siaya County has to be mapped. Nyaka wang'e ni kanye maber gang'o, niwach kan idhi game, ibiyudo ni kacha en kama very fertile. It is very good for nini, it can be a dairy belt, iwinjo, area mar game ka. To kiduogo malowa, kiduogo Rarieda, Asembo kae, inwang' kae en kamotuo. To kata gik moko kachalo maembe girikade nitie, iwinjo. You can set up a factory, mane ineno ka paro moko mane Rafael Tujugeri niko kande, iwinjo. Kembe ema bro konyowa. Nyaka wanwang' kaka wa attract investors e Siaya ka. Tang'eyo maber ni mano tok tij senator. Role mag senator, according to Article 96, in oversight, representation, and legislation. Iwinjo. So we need a senator ma will be proactive. Ng'ama bro paro ni jopiny motelo ne gin joma chandore. Emomiyo kura penji. Sani adwa mi thuolo mondo ilos kod Nyakwara Mugajwang', jago ombulu mawuok e Siaya County. Migosi Tony Yogo oseliko nani odhi laro kom Senate ma Siaya. Koro adwa ni ilos kod japiny ni idhi laro kom Senate ma Siaya yiero maduong' mabiro, giyieri nikech ang'o, to ka oyieri idhi timonegi ang'o. Koro aweni thuolo mondo ilos kod japiny, inyis gimomiyo giyieri e Senator manyien ma Siaya. Erokamano Chris. Jodalawa an gima daher wacho. Abende an mana gi kasoro maga kaka dhano moko. To daher ni mondo jopiny wang'ni kawachope yiero to mondo pimwa kod pachwa, iwinjo, ideas ma wan godo. Wabed ni the marketplace mar siasa ni, the next election obed about ideas, about paro. Niwach ananeno, apart from roles mag senator, ma waduto wang'eyo, iwinjo, sani jopiny ong'eyo ni tij senator en ang'o. Kibiro nini Article 96, pimoni maber, senator role mare en representation, en oversight, en legislation. To kod other roles man tie Article 217 machalo kaka allocation mag resources to the counties, iwinjo. Then kendo ntie gi power ma ka ng'ato nini under oversight ma kaponi kata na president okelo gik mang'eny manono to ginyalo impeach, kata na governors be useneno ka gi impeach. Mago roles mag senator. But
particular field. Adwa wuoyo ne jopiny mondo ng'i ni gima important ma wadwaro ni wa confine ourselves en representation. Dhi ng'iyo dwach jopiny malo. Iwinjo? To mondo idhi ng'e dwach jopiny malo, yani idhi represent gi at the Senate, mokwongo nyaka ibed ng'ama understand shida mar jopiny. To mondo ibed ng'ama understand shida mar jopiny, nyaka bed ni interact gi jopiny gi. Koro emomiyo an nawacho adwaro bedo proactive. Mokwongo emomiyo ineno katimo gik moko ma ng'ato biro wacho ni mano ok tij seneta. Miyo jathum siling 700,000 mano ok tij seneta. Empower vijende gi boda boda ikawo pesa ni ma fuke miyogi, mano ok tij seneta. Ng'ato biro nyisi ni kawo mine ma chiro ni empower ni miyo pesa ni, mano ok tij seneta. Iwinjo? Yes, mano ok tij seneta. To sama koro a represent ng'ama onge go to Nyasaye omiya gimoro, en rach mane ka konyogi. Niwach kata kidhi kuonde mamoko nitiere Wamatangi Foundation. Wamatangi Foundation Kiambu osekonyo ji kabisa, chulo ne nyithindo school fees, empower mine miyo gi tanks mag pi, iyudo ka nitiere kaka empower mine bende. To mago ok tij seneta. Mano en proactiveness. Kidhi kamoro kata na jago manyocho bedo gi mibadhi Nairobi, Mike Sonko, ne en gi Sonko Rescue Team kochako bedo seneta, ma okonyo ji, ng'ama nigi liel, ng'ama nigi gima kama, ng'ama nigi gima kama. To kinono adier, mago to ok tij seneta, but mano is being proactive. Niwach I understand joma i represent. Koro an gima daher nyiso jopiny ni wang'ni kapo ni Nyasaye otelo mo udhi nwang'o seneta ma ubiro bedo go ka. Jago ma ni kani ayieya wuore duong'. Iwinjo? To ne en an open senator, ne en senator mar jo Kenya te. Wang'ni wadwaro senator mar jo Siaya. You understand? Wadwaro ni Siaya be obedie gi senator ma giwacho ni mato senator marwa. And a part mar representative, being a representative mar jopiny kae, ema wadwaro ni wa focus ahinya. Iwinjo? Konyo jopiny kaka inyalo. Madwaro legislation to itimo at the Senate. Iwinjo? To bende nitie moko mibutim at the County Assembly. To madwaro nani koro japiny anong'o ni ng'ato gore piny ka to ni kaka timo tamre to wacho ni en constitution and constitutionality. Mano ok tija maki chungi malo. Iwinjo? Mano ok wadwaro. Mano momiyo anyiso jopiny ni wang'ni kapo ni omiya nafas, jopiny dhi bedo gi senator ma bro dwaro mondo ng'e ni to ere kaka jo dalawa mathagoregi wanyalo konyo. Counties mag Luo Nyanza osedok piny ka watieko. Counties mag Luo Nyanza lag behind in terms of development. Iweche mag dongruok wan chien kabisa. Kata doko no gai mar ODM Raila Odinga e jagono manokedo ne devolution e pacho kae. Ang'o momiyo counties mag Luo Nyanza odok chien e kinde ma counties moko motwo kama Kweni mar Ngire Kibudha Kibwana timo maber man kod nyaka industries? Shida en ang'o i counties mag Luo Nyanza kuom dakika achiel kende ka watieko? One, in leadership. We need pragmatic leaders, visionary leaders. Jatelo mangi exposure. Iwinjo? The problem en ni kapo ni kawuono Chris ina kata na ng'at ma trito dhok kacha, to wating'i moka wamiyo fees ni koro kawuono in emibiro bedo ng'at ma koro thiedho dhano, koro in daktari. Prescriptions magi te ibukwong iparo gima ber gi dhiang', koro kidogi loko kako nyakonyo dhano. You understand? Because your mindset en kama dhok nitie. Iwinjo? Koro kawan gi leaders mano kende nyalo miyo wa shida maduong' kabisa. Exposed in which way? Exposed in so many ways. One, iyudo ka ng'ato wacho ni we need a healthcare system manyalo chalo gi mar Dubai. To ng'ani pok odhi Dubai. Koro ikia ni Dubai muwuoyeni en mane. Iwinjo? Samoro bende osedhi Dubai, to gik mano tere Dubai mano miyo taxpayers ochulo pesa opogore gi gik mano dhi timo Dubai. Koro he does not understand gimomiyo jogo chopo kama gichopeno. What I'm saying, mondo pinywa olokore kaka county ma Siaya, we must fix the leadership. We need an overhaul. You understand? Wadwaro
jotelo mabiro understand ni mondo jopiny odhi mbele nyaka wang'e mokwongo ni japiny ni shida ne en ang'o, to the best prescription mar japiny ni en ang'o, to bed telo manyalo compare itself gi gi kuonde mamoko. Iwinjo kaka koro Siaya, kaka ipimo gi Makueni, ang'o ma Makueni otimo malich mopogore, you understand, and king'iyo allocation magi be chiegni dwaro rombre. Iwinjo koro en leadership, and the leadership has to be fixed. That is what is going to leadership save us. has to be fixed. Aneno ka director marang'isa ni sa omayo wawang' koro adhi mi dakika achiel kende mondo iwe japiny mane nisani kod ote mane mogik minyalo miyo japiny to moloyo jago ombulu mar county ma Siaya. Adwa nyiso Siaya wan gi constituencies biche. Adwa nyiso jo Game, jo Alego, jo Bondo, jo Rarieda, kod jo Ugunja gi Ugenya ni yogo biro. To ka yogo biro, ikre uru, yogat wabiro madho ka waparo kaka wakonyo pinywa. Pinywa nyaka water to the next level. Mano e gima wadwa timo, kendo wadwa timo ma ka waonge luoro. Adwa konyo mine, adwa konyo kijande, adwa konyo jodongo, kanisni wa mana kaka sebedo katimo. To be magi abutimo ma ok nyal rito tatimo gi resources maga. Koro gima kwayo jopiny ni kabiro to wabed piny wawuo mondo wane kaka wanyalo tero Siaya wa mbele. I don't have monopoly of ideas. Nitie moko ma wabro natimo ka wariwo paro kodu. Erokamano ahinya migosi Tony Yogo kuom kawo thuolo mari kendo biro twak kod nyikwa Ramogi e Lolwe TV. Waduoko erokamano. Erokamano Chris. Nyakwa Ramogi gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone, mano bende mwachopo e giko twak maromo kinyi ma kawuono kama ne wan kod thuolo kendo mor mar twak kod migosi Tony Yogo, ja ohala kendo mosewuok oko madhi laro kom Senate ma Siaya. Koro ka en jago ombulu ma Siaya, kom mar Senate papo chiegni yaw, to Tony Yogo kata yogo osewuok oko. Thuolo en mari. Nyaka odiochieng' ma kiny ka ruoth orita kendo riti, warom kendo oriti masani ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.